Joluo akwaw timbe machal kamagi gi kik ichak iluor Nyanza, to timbe makamagi gintie. Kendo jochando joluo sani nitie kaka ng'ato ndiko bodi nota ng'ano Suba Kandigi, wan waonge uchochezi kendo waonge mudomo mingi, mae yo madhi kakoi Asai Ajuoga ma Omabi County Mfangano Ugina. Namba yake ya simu ndio hiyo hapo. Jokanyanam, jojuogi gi, joneko gi otamo miyo Luo area kata Luo land odhi mbele. Joginego wa inidak Nairobi ka, ichandori Nairobi ka, inindo kech ka Nairobi ka, yudo pesa ni moko ka. Ka pesa ni gikawo giduto, idhi dala ni dhi gedo. Kigero ot maber, to gibiro imona giri. Gibiro mana ginegi. Nikech gin nyiego. Nikech gin gina gichukini. Nikech ogierore. Nikech okwaerore. Ng'ato ogero mana ode kacha dala maber kacha. Ong'ang'ana ka Nairobi, obet ka Nairobi kata 10 years, 20 years. Koro gidani mondo odhi ogede pacho. Odhi daro mondo odhi ogede ot. To una joluo mudaka daka kucho. Un mana neche wagi, un mana nere wagi, un mana wede wagi, un mana owadgi wuone wagi. Ini mudhine mana ku jo ajuogi. Ini mudhine mana ka jo nekni. To negowa. Kora kwa gik mutimo go korea kare jokanyanam. Gik mutimo go korea kare jokanyanam. Jokanyanam wanegore. Igiomiyo gweng mang'eny jok ogero ute. Igiomiyo gweng mang'eny ji ok dag dala. Nikech ang'o? Giluoro ni dhi negi. Idhi negi min gi matin, idhi negi min gi wadgi nyamin gi, idhi negi wadgi babagi, idhi negi wadgi kwargi, idhi negi jogi negi nyiego marach yawa. Joluo nyiego. Joluo nego wa. Joluo nego mewo mota bida ma jumo dhier. Wan wadhier nikech nyiego. Wadhier nikech nyiego. Joluo unego marach. Unego marach jomodak dala, unego marach. Una gi nyiego mokore kan. Un gi nyiego mokore kare. Un gi nyiego moko ye ka joluo. Joluo ujo nyiego. Joluo ujo nek. Unega nega ng'ato nikech ng'ato gerot. Unega nega ng'ato nikech ng'ato onyewo mtoka. Unega nega ng'ato nikech ng'ato onyewo dhiang' kata diel. Unega nega nikech ng'ato konyo min gi, ng'ato konyo wuon gi, ng'ato konyo dagi, ng'ato konyo jogwengi. Unego gi. Joluo unego ji. Joluo unjo chiende